mara ni medo kete Ramogi TV en thuolo machielo mawaikore kowuok Communication Center gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Wale waliobaki nyumbani ya kwamba they too can be part of this program. Jatend piny William Ruto otero chenro manyota e boma ma Kisii. So the people of Kenya are demanding that we be in our offices at the right time. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Jotije buora mag sirikal matiyo Kisumo olornegi oko mar apisi kaluwore ni gideko donje tich. Governor, kama anasikia sauti yetu leo, atuweke vijana hapa wafanye kazi, afungue hiki kiwanda. Jopur mag rabuon ma Migori penjo gimomiyo Ten County no ne ogero kambi mar geto ng'anya ka ok onyal konyogi. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto osingo ne rowere mawuok e gwenge ma Kisii sir mar neno ni giyudo resruok kaluwore kod nok mar tije pacho ka koloso e kinde nyasi machiwo omenda mag nyota e gwenge makono. Jatend piny ojiwo jomatindo mondo ti kod omendago e yore mag ohala, ka bende osingo manyo ne rowere ma pacho ka tije pinje maoko kaka yor jiwo yuto mar piny Kenya. Kuna kijana amemaliza shule ama hajasoma kumaliza shule, lakini huna ujuzi yeyote. Wewe unataka kuwa fundi, wewe unataka kuwa electrician, wewe unataka kuwa mason, unataka kuwa carpenter, unataka kuwa tailor, unataka kufanya ujuzi ingine yeyote. Tuko tayari leo jioni, ujipange, tukusaidie upate hiyo ujuzi ndio uweze kujisimamia na kusimamia familia yako. Vijana hoye! Vijana hoye! Ninyi ndugu zangu mliopata bahati ya kuwa hapa leo, nataka pia muwaeleze ndugu zenu wale waliobaki nyumbani ya kwamba they too can be part of this program. They can join the other programs so that we can make sure we reach as many young people in the Republic of Kenya as we can. Mimi vile vile nataka nitangaze nikiwa hapa Kisii. Vijana hoye! Tuko na program ingine ya kupanga ajira ya vijana nje ya Kenya. Sio lazima umjue mtu yeyote. Wewe enda kwa mtandao. Tunaelewana? Ya National Employment Authority, NEIMS.go.ke. Hapo uanze kujipanga na ajira, utaona nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Jotije buora mag piny owacho mamalo matie log tich mani Unyanza Regional Headquarters e boma ma Kisumo kawuono nolornegi oko mar apisegi bang' chopo molewo e tich tok saa 2 mar okinyi, ma biro bang' limbe mapoya manotim gi jatend migawo mochune jotije piny owacho Geoffrey Ruku e apise mag piny owachogo. Jotije mag Huduma Center kod mago matie migawo mar ndikruok kata immigration kende ema notony ni mar ne gisechopo e tich kaka dwarore. Ruku nohum nono kendo nyiso ich wang' mare kod jotije buora manolornegi oko kowacho ni nyaka giluw chike mag sirikal. Omedo ni piny owacho biro kawo okang' mar chik ne jotije sirikal malewo chopo e kuondegi mag tije. So the people of Kenya are demanding that we be in our offices at the right time, so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Out of the offices, out of the government offices which are here, the State Department for Immigration, by 8 a.m., they were all at their workstation, all of them.
by 8 a.m. they are all at their workstation. This is a case I witnessed when I visited the regional office in Mombasa, in Nakuru, in Nyeri, as well as in Embu. Therefore, that means there is a culture within the State Department of Immigration which should be deprecated to other ministries. We are putting in system which will kick you off, and that system will be within the laws, the stipulated laws, labor laws, equal opportunities laws, fair administrative acts, laws, all this. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ochopo nyim komiti mar Senate maduoko penjo ewi kaka ne sirikal mare kaachiel gi lipot mar Auditor General iko muom mar 2024-2025. Wawinjane kaka weche ne chalo eka mondo jafwambo marwa kata kamano watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino mondo miwa ne ler ni to weche chal nade. Chris, kinyalo winja, ketwa e ler e weche madhi nyime. Kamano Milton Ochieng istimalo sukodini Governor ma Trans Nzoia George Natembeya en nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka county kata sirikal mag county tiyo kod omenda mag jopiny mideno kod dongere ni CPAC ma otelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', kama oduoko penjo ewi report mar janon buge mag sirikal kata Auditor General mang'iyo ka county ma Trans Nzoia ne otiyo kod omenda mag jopiny e hikomo mar 2024-2025 bang' ka nitiere penjo mane owuok kata weche mane report mar Auditor General ogolo kendo omiyo od bura mar Senate. Achiel kuom weche mane apis mar Auditor General ochiwo ne Senate ewi county ma Trans Nzoia e hikomo mar 2024-2025 en ni omenda maromo bilion 1.7 ne ok nyal yang kata ne onge ranyisi manyiso kaka omenda maromo bilion 1.7 ne otigo e county ma Trans Nzoia e thuolo mane gichoko ranyisi kata neno mar kaka county no osetiyo kod pesa e hikomo makamano. Koro e duoko mare Natembeya owacho ni en adier ni e kinde mane apisas mag Auditor General ne ndiko report margi kendo ne dwaro ng'eyo kaka ne pesa gi otiyo, ne pok gionge kod ranyisi e kinde makamano. Kata kamano bang'e ne gichwalo neno manyiso ka ne gitiyo kod omenda bilion 1.7 kendo okwedo luoro moro amora ni omenda makamano ne otiyo e yo ma ok ong'ere kata e yo ma ok oyangi. Ma en wach mane oselwedo kod apis Auditor General mane oyango ni en adier ni sani giseyudo neno manyiso ni county mar government ma Trans Nzoia ne otiyo maber kod omenda maromo bilion 1.7 mak mana ni e kinde mane gi ndiko report margi ne ok omigi ranyisi kata neno makamagi. Neno gi ne obiro bang'e emomiyo ne gindiko ne Senate ni bilion 1.7 ok nyal yang kane otigo e county ma Trans Nzoia. Kama mano nyiso ni report mar Auditor General osewalo chuodho kata oseluoko chuodho mane omienore ten Natembeya ka giwacho ni ne gichwalo neno kata kamano ne gichwalo neno modeko emomiyo ne gikwayo Senate mondo oluong ten Natembeya olior kama pesa kama nitiere. Kopogore kod mano bende ne nitiere wach ewi omenda ma sirikal mar county ma Trans Nzoia pok omiyo wego rak kata pending bills. Nitiere yuarok ka Auditor General wacho ni county ma Trans Nzoia ni kod pending bills maromo bilion 2 gi wiye. Kata kamano tend George Natembeya wacho ni pending bill kata omenda pok gichulo wego rak ni piny mar bilion 2 ma osekelo yuarok koni kod kocha ka inyiso gi giped neno manyiso ni omenda mapok gimiyo wego rak
kata jogo mane oyudo rak e kaunti ma Trans Nzoia tin ne bilion 2. Koro pod en twak madhi en ywaro koni kod kocha ka Natembeya wacho ni ne ok gibiro kod neno manyalo yango ni pending bills kata omenda monego bed ni ichulo wego rak e rom nadi. Kata kamano giwacho ni ok en malo mar bilion 2 kiwacho kod apis auditor general. Koro mana en mbaka mapodi nyime kinde ni ka Moses Kajwang' mono jakom komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka omenda sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny onyono koke ni gidwaro ranyisi kata gidwaro neno manyiso kwan omenda ma sirikal mar county ma Trans Nzoia onego chul jogo mane gimiyo rak kata contractors. Ok gidwa weche, gidwaro neno. Mano ema omiyo sani pod giketo Natembeya tago maliet mar mondo opedhnegi neno manyiso ni to e county ma Trans Nzoia contractors jogo momiyo rak mago gin ji adi, to pesa monego bed ni wachulo gi rom kamae. Gidwaro neno mawageno ni esi mabiro wabiro ng'eyo ka Natembeya bro pedo neno makamano kuse wabro dhiyo kod report mar auditor general ni pending bills mag county no en bilion 2.5. Mano weche mwadhi ng'eyo kalure kod mbaka madhi nyime nikech pod twak dhi nyime kod komiti mar Moses Kajwang'. Motelo ne mano bende komiti no onego bed ni romo kod governor ma Garissa, kata kamano ne ok ochopo kane ondiko ni odhi e pinje maoko omiyo ko bichopo odiochieng' mag kawuono. Ma en chenro ma komiti mar CPAC timo kod counties duto 42 mar ng'iyo ka gitiyo kod omenda mag jopiny, ka sani pod od bura mar Senate ng'iyo hikomo mar 2024 2025. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo ging'iyo hikomo mane osekalo mok hikomo masani. Kalure kod chenro mag od bura, hikomo od bura bedo ka ng'iyo hikomo 2 machien nikech gidwaro neno to neno gi ichoko kod apise mag sirikal kata budget mag sirikal mopogore opogore. Koro gikawo thuolo malach kod Senate ng'iyo hikomo mar 2024 2025 e counties duto 47 motelo ne ndiko report mar mogik. Milton. Erokamano inya Chris Owino kuom report ma jaber makamano. Med kawnwa weche mathoth motudore gi nonro mitimo ne gavana ma Trans Nzoia mondo ang'wana yudi kendo e weche manyien mabiro. Kawadhi mbele en ni jaod bura ma Nyando Jared Okello owacho ni kaka jaod bura mar ODM gidwaro ni mondo gai margi Dr. Oburu Oginga olos mana kod duond bura mar UDA kende motelo ne yiero ma higa 2027. Owacho ni UDA kokale sirikand broad-based osenyiso chuny mar tiyo kod ODM machiegni kendo onge ketho saa ni manyo duond buche mamoko. Omedo ni gin kod adiera kuom tend ogai mar ODM Oburu Oginga ni en kod chia kendo dhi tayo twak maber e kind ODM kod UDA. Kanoloso e kar chung' od bura ma Nyando, Okello nowacho ni gin kod geno ni tok winjruok makamano ODM dhi bedo kod jotelo mathoth e lemo mopogore. 2027 udong' dakika mathin wanene mbele kacha. Wawuoyo ok wadwar mbekni mang'eny mabiro kiko it jaluo. Wan uda kende mwagogo mbaka. Tiende niya, William Ruto kende mwadwa wuoyoge wachni. Maka ok wanyal wuoyo gi William to wadhi manyo Ruto. Ka ok wanyal wuoyo gi Ruto to wadhi wuoyo gi Samuel. Ka ok Samuel ok nyal winjo ahinya to William emwadok ire. Tiende ni ok wadwar kiko it jaluo gi weche mag siasa mapogo ji e dhoudi. Nitie jomoko manokone jomoko nigi shares, jomoko onge shares. Koro wakia ni joma noko go ombulu ma onge shares ka wan ni odwa tero kure. William Ruto miyowa cabinet ministers 6 kaka ODM. Wane piny luo ka wacho dhariyo mabe waneno ka tin. Kwa donjo mbele kacha wadhi dwaro 10 ma joluo ka timiyo mamoko mag ODM bende. Yana ni en sirkal mwadhi pogore e diere ter. Kwa chako gi deputy president wadhi dwaro nikech Ruto to koro president. Kwa ridore ka wadwaro ministers matin katin ta 12 katin. Kato wadwaro jomiluongo ni parastatal heads, ambassadors, giji motiwore principal secretaries wadwaro 30. Kech sani gin 51. Wadwaro adiwa 30.
To mano Ruto ne manyalo miyo wa ok ng'ama biro pogo wa ni magi jowa kamano. Jagoro mongirore migawo mar omenda Dr. Chris Kiptoo okoni serikal oikore mar yie uso ne kambi mora mora man kod bei mamalo ne bilion 34 pok mage kambi mar Safaricom ma sani ni e twak kod kambi mar tudruok mar Vodafone. Kiptoo okone jood bura ni nengo mamalo koyudore to serikal ok nyal mana chunjo kod nengo achiel mak mana ni gi sani to moseyudore maber en ma bilion 34 kuom share magi oyangore e kinde romo kod jood bura masani timore Naivasha. Motelo ne mano ma jood bura mathoth osebedo ka kwedo uso mag pok mag serikal manie kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone ka ng'ur en okang' ma itayo godo bech mwanduno kod mudho mokwako uso makamano. We have negotiated for the best price, 34 shillings, which is 24% higher. And you can prove us wrong by telling us that we would be selling it at a premium to the public, to the other shareholders. Yeah, we can do that in our in-house because I have the director there, he's taking note. Vodacom has been a shareholder of Safaricom since its inception. So when you want to negotiate for someone else to buy your business, you are better off negotiating with an existing shareholder who understands the business. So if you get someone else from outside and they come, there are chances that they will disrupt the entire model of this business. Moko kuom rowere e bwo riwruok mar Siaya County University and College Students Association koro wuok oko mar kwedo siasa mar pogruok mosebedo duond bura mar ODM bang' lal mar ogai margi machon Raila Odinga ka giwacho ni mano koso luor ne lemo mar ogai mar duond burano manyien Dr. Oburu Oginga nigo gino ma bende duoko chien demokrasia ma ODM osechung'ne kuom higni 20. E twak margi jofwamb weche boma ma Bondo, rowerego kwayo jotelo kod johera mag ODM mondo mi Dr. Oburu Oginga thuolo matayo ODM kaluwore kod chike matayo duond burano to ok siko golo paro mopogore opogore wi chung' margi kod laro lemo mar ogai mar ODM. Gie kindeno rowerego bende nokwayo josiasa mag ODM mondo tiek pogruok e kindgi ahinya te siasa mar ni en ng'ano manitiere machiegni kod Raila Odinga to kuom mano giket maino margi e bero ngima jopiny kod chwalo dongruok mondo mi jopiny one olemo mag sirikal manywanda. Wachopi to ng'ama dwa chopo kanan en mana Dr. Oburu mowadgi Raila Molo Odinga. Onge ng'ama ong'e Raila maingo Dr. Oburu. Koro kosewacho ni wadhi kanan kwa kalo Singapore, ito koro akia ni ng'ama idwa pinge no nekech kuno to nyaka wadhiye. Onge ng'ama ne chiegni gi Raila Odinga. Dongu neno kata clips ka dhi around social media gi dhi viral. Dongo kes sala ni gi Raila Odinga gi miel nyaka. Dongo Raila se introduce nyaka kes sala ka gine rally Migori. Mongo siep na moni ka adwa no mus matin. Koro onge kaka wanyalo wuondre sani ni wakia kech sala. Wan talk party leader marwa Dr. Oburu Oginga kendo wadwa ashwaye kawuono ni wan kaka rawere mag ODM wan bang'e kendo wadhi wan achiel e wuoth mochomo kanye Singapore. Wuoth mochomo kure Singapore. Adwa paro ne president marwa Daktari William Ruto ne wan kaka rawere wadhi Singapore kendo wayie kode wamiyo gi tik mondo gidhi mbele kod twak manie kindgi gi ODM mondo wang'i kaka ODM bebedo included e wuoth mochomo kure Singapore. Wuoth mochomo kanye Singapore. Ng'at achiel onegi ka ji mamoko adek ohinyore marach bang' ka nomonji kod pala gi ji mapok oyangi e gwenge ma Matisi gi Falkland, Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Timno notimore nyoro godhiambo kendo kelo luoro e chuny jodak ma gwengego. Kaluwore kod familia mar jal mowito ngimane Frederick Subai nowito ngimane ka nodok e ot kowuok e puonjruok mar kwaya e kanisa ma St. Kizito Matisi saa achiel mar odhiambo manyoro. Wachore ni kwethno ma jonjore nyomonjogi gi pala kendo hinyo moko adek kapok giringo gi simbegi. Jodak ma gwengego koro dwaro mondo mi jiw arita kaka yot tieko timbe mahundu kod njore mosemedore e gwengego. Alitoka kazini saa 10, akawa anarudi saa 11 kwenda mazoezi ya kwaya.
Saa moja tukasikia manduru ati amevamiwa, amedungwa kisu, na hivyo tu tulisikia ameaga. Na kuna kijana alikimbizwa jana Highway Hospital, wakamwambia kwamba hawezi kutibiwa pale, yuko rifaro, na hadi sasa hatujui ni wangapi wameumia, na hatujui hali ya huyo kijana pia vile ilivyo. Na hata sasa kufikia saizi mimi pia sijaenda hospitali wala sijapiga ripoti kwa polisi, kwa sababu ni vitu zenye zilifanyika, mambo yenye yalifanyika usiku. Maaskari wenye wakitembea wanaenda tu nyumba za pombe ndio mbio, lakini kuangalia tu mwananchi, hata ukisimama hii barabara hakuna siku utaona maaskari wana patrol. Ukiona mwenye ana patrol ni jambazi. Ukiona wana patrol wamekuja kushika wamama. Tutafanya haji kama sisi wa kwanza. Tutafanya haji, hata hatuna usaidizi. Tunalia serikali. Mtoto yana haja, mtoto. Na pia ninaomba majirani ambao wanaweza kuwa wanajua wale ambao wameweza kuhusika kwa kitendo kama hiki, ninaomba nipashwe habari kama mzee wa mtaa, pia mimi nami submit report kwa ofisi nyingine. Asanteni. Yuarok mapeko moche tesendo bila mabusia bang miche gi miche mag johala monjo tesendo bila no kagi ng'ure wilala achiel kuomgi magiwacho ni nolal e lwet apisa mag okwach kich. Ibrahim Mohamed nolal Jumapil mokalo bang' ka nolore kowuok e bas mane ripo idho kodhi Nairobi e kar idho nyamburko ma Korinda. Kagiloso gi jofwamb weche tesendo bila mabusia, johalago wacho ni Ibrahim pok ne one chakre Jumapil mokalo no ka nyaka sani simbe ne bende ok donji. Koro gikwayo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo donjre wachno kendo sund apisa mag okwach kich miwacho ni noloro Ibrahim e bas ni mondo mi oduoke ne jopiny. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yweyo mokwongo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. Nyako Ramogi, chieng' tich abich ka tich abich, tudri koda ka wakeloni chenro mar Ang'ichwelo mano saa 1 mar odhiambo. Bang'e saa 3 mar otieno wakeloni chenro mar Oimore, kama bende wagoye mbaka e weche mago motimore pacho ka to kod pinje ma oko. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, kama wagoni mbaka kendo wanyisi kama to kod mago mapod nitiere to kod mago magitimo e kind oganda. Kik bayi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar Pau Tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore Pau Tuke. Riwri kodwa kiny e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Hamisi Owino ka oloso ewi lwedo motur. Penj laktar kod Ruth Otieno kiny saa 12 odhiambo. Kik bayi. Machiegni kendo piny mar Amerika odwoko erokamano ne piny Kenya kod apisas manoor keto kwe piny mar Haiti, ka giwacho ni okang' ma kamano manosir gi piny Amerika oseduogo kwe piny mar Haiti kokalo kuom kedo gi kweth mag njore moko ma osebedo karocho arita e pinyno, ma oyangi gi jalupa jawach e lo piny Amerika Christopher Landau
manie limbe mare pachoka. Jatend migepe ma pachoka Musalia Mudavadi oyango ni tudruok machiegni e kind piny Kenya gi piny mar Amerika pod biro dhi mbele mar neno ni piny Kenya kod pinje ma okiewo kode obedo garita makare. Made significant progress across trade, investment, peace and security, counter-terrorism, health, education and development. These efforts have contributed greatly to shared prosperity and strengthened stability across the region. Kenya welcomes the progress made in renewing the African Growth and Opportunity Act, AGOA, for another 3 years. This renewal is an important milestone for Kenya-US trade, and we look forward to continued mutually beneficial trade between our two countries. This visit also is marked by the groundbreaking ceremony of the expansion of the Manda Bay runway, a landmark step that underscores the strong security and development cooperation between Kenya and the United States. I'm here to thank the government of Kenya for its critical leadership in the force that is in Haiti now and has prevented that country from falling under the control of criminal gangs for the last several years. And I look forward to having a chance to thank not only the government leaders, but also some of the authorities, officials who participated in that mission themselves. Lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 39 ma jo Kenya yuago omenda mathoth mikwayo jonyuol mar ng'iewo uniforms kod omuom mar somo kata school fees e kit somo manyien mar CBC kod CBE. Jonyuol bende yuago nonro manok e wi kit somo no manyien kata malo 49 kata atamalo mang'eny marang'iny mar somo giwacho ni malo mokalo. And we can report from our survey, nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, we can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. And 19% felt they've not been carried along. They were in junior and now transitioning to senior school, and they really didn't know what will happen. We've seen change of school uniform that may not have been communicated prior. And of course, the placement, there was a bit of confusion on the placement. Jopur mag rabuon e kaunti ma Migori dwaro mondo miten kaunti ma Migori oyaw kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya ma gedo mare ne otieki higni 5 mokalo mondo mi ochak tich. Gihum ni kambi no osebedo mana kiyawo kod jotelo mopogore opogore to bang'e tilore kendo ok okony jopur. Joma nigi ler kowuok e kaunti ma Migori. Kambi mare go rabuon mar Geto Ng'any mayudore e sub-kaunti ma Kuria West. Kambi magedo mare ne orumo higni 5 mokalo ka isiloko riwruok mar pinjego mag jorochere, the European Union, ka otende kod tend kaunti ma Migori, ka oti kod omenda maro $107 sani koro chalo gunda. E kinde limbe mara ne kambi ni olor marangach ne ogo kiful. Hizi nyumba zilikuja zikajengwa hapa. Sasa kama hata kama hakuna kazi sifunguliwe basi hata klabu watu wakunywa pombe hapo. Mheshimiwa Governor kama anasikia sauti yetu leo atuweke vijana hapa wafanye kazi, afungue hiki kiwanda. Kambi mara bon Geto Ng'anya oseyaw diriyo. Kama kuongo ne oege magare ko 20 e kind tend Governor machon Okoth Obado ka bende
ne ochako yawe kod gavana masani Ocheleako higa mar 2023. Hakuna kazi natusaidia hapa. Maana saa hii kama ingekuwa ni kazi natusaidia sisi kama bodaboda tungekuwa hata tunachukua hata viazi kutoka hapa, hata kutoka kwa mashamba tunaleta hadi huku. So hatuna hii kiwanda hakuna kitu natusaidia. Sisi tulikuwa tunalilia serikali kama inaweza kutusaidia hii factory ifanye kazi, sisi kama vijana tupate kazi. Jopur rabuon kod jodak mamoko e gwego ma Kuria ka otele kod Nixon Robi ywak ni kambi kaka ne oyaw ne orego na rabuon kuom dwe achiel kende ka bende bang'e ne olore. Walifanya sample just 1 month, tukaona unga, tukafikiria tutaendelea, tena ikakata, hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi, national government ama ni county government. Jopur mag rabuon mayande nitiere kod geno ma yudo chiro mar rabuon magiserito kuom higni mathoth. Wach ni pod giuso mana rabuon e nengo moyweyo ni jo black mawuok e gwenge mopogore opogore ma oting'o Nairobi. Ini ngwashe ikikuja hapa walituambia kwa kilo watatunulia 50-50. Sasa ndo tunashindwa. Sasa tunaelekea wapi? Tuna soko, tunahusia mabloka. Kiwanda kilipo kuja karibu tulifurahia, tukafikiri kitatusaidia, lakini kimefunguliwa awamu mbili zote na kijawahi fanya. Bei iko chini, gunia mzima tunauza kwa shilingi 4,000. Kalore kod jopur mag rabuon e kaunti ma Migori, tend kaunti ma Migori ka otendre, korego mamoko mere koro sechengo mag pur e kaunti ma Migori ne omiyo gi kothe mag rabuon ma idwaro ni mondo gipidhi. Ka bende bang' ka koro ne osechiek, chiro ma ginyalo tero to nyaka sani koro onge. Walituletea mbegu. Vile mbegu ilikuwa, tukashindwa venye tutapeleka. Factory imefungwa, tukashindwa venye tutapeleka. Ikabidi tuka sacrifice, tukauza hiyo ngwashe kwenda Nairobi. Sasa tunashindwa, hiyo mbegu walileta ilikuwa ikae kwa shamba how many years? Tukapanda, ikafika wakati wa kuvuna, lakini bado soko ilikuwa ipo. Jatend migao mar pur, pith jamni ka achiel kod re kaunti Migori Lucas Musenda oyango ni adieri ni kambi ni mar rabuon ok ti, ka bende wacho ni ma obiro nikech midhieche mathoth ma oting'o yo mane ogergo kambini. Now that plant at the moment is able to dry maybe 3.5 tons in a day on a good sunny day. And I use the word good sunny day because the design of that plant is that it entirely depends and relies on solar. But the capacity of those dryers is another problem. You cannot dry 3 tons in a day, and the installed capacity of the plant is 40 tons per day. The machines that are installed at Getonganya are Italian standard, which means they are very sensitive to power fluctuations. Now that plant is so sensitive, and with the power fluctuations that we have in this part of the country, a lot of the time the plant is not running, even though you see there is power. Musenda bende wane sani gi manyo joket mwandu makoro nyalo taka kambi mar rabuon mondo koro chak tich. Solution for this is to get a strategic investor who, one, is going to put in additional resources, because the cycle that I have taken you through requires real serious investment. We have identified a strategic investor. We are already having conversations with them. George Juma, Ramogi TV, Migori. Telo mar jopuonjre mag mbalariany ma e kaunti ma Machakos ochako kampen malo mire mondo ndikre kaka jogo ombulu ka gikonyore kuonde ndikruok. Kaluwore gi apisa DC, jopuonjre no mi thuolo mar yiero kuonde ma ginyalo biro dwaro dhi goyo ombulu. Gathered here in Machakos University to exercise the due diligence as a citizen and also as a student to register as a voter in this country. Hii shughuli inaendelea hapa. Nimeona ni shughuli nzuri. Wanafunzi watakuwa bila kutembea mahali kwingine, wanakuja wanachukua mahali pamoja, na ili hii shughuli iweze kuisambaza katika mashule zingine na campuses zingine. Kwa hivyo nataka niwaambie wale wanafunzi wenzangu wote to register as voters, kwa sababu hiyo ni weapon ya 2027. Tumekuja huku, it is easily accessible. Watu wengi tumekuja hapa kuchukua kura, kwa sababu mtu hawezi toka hapa Machakos aende Kisumu kuchukua kura yake huko.
everyone is free to register regardless where you come from, ama unaishi wapi, ama ni kabila gani, hatuna ukabila. That is what we are advocating for today. Jo bodaboda e kaunti ma Homa Bay oyudo tiegruok e weche mag rito omenda, kungo kod hola manyalo miyo gibed kod yuto makare e tijgi mar bodaboda e kaunti no. Sekta mar bodaboda en sekta maduong' mondiko rowere mathoth e tung Kenya mangima ma yuto margi wuok mana e tij riembo apiko. Kata kamano, moko kuom jo bodaboda iwacho ni ok ti maber gomenda ma giyudo e tijno kaluwore kod koso yudo puonj kaka ginyalo tiyo kod omenda ma giyudo. Puonj ma kamano nochiw kod kambi ma bende osebedo ka siro jo bodaboda mar yudo kaka ginyalo konyore e sekta no. Puonj no bende nokelo kanyakla jokombe mag bodaboda e sub-county te ma Homa Bay kamae giyudo puonj e wi kaka ginyalo kano omenda ma giyudo e sekta no mar konyogi e ngimagi makiny. Yenye tumeletea watu wa Homa Bay. Tumeanzia na viongozi wa bodaboda, hatujaanzia na customers wetu, maanake tunaelewa kila pahali tunaenda lazima kuwe na viongozi. So tumeanza na viongozi wetu kueducate kuhusiana na mikopo zetu before uchukue deni, ile wakati unachukua interest rate uelewe pia upande wa savings. Ndio tuwezi taka tena upande wako unachukua tu pesa, kazi yako ni kulipa deni. Tunataka pia wewe mwenyewe uweze kujikuza, na pia kama uko na familia pia waweze kuweza kusaidika. Kikikau gimo kenyal chulo mokuongo. As kau gimi nyalo chulo kingeni en gowi. As to koro nyaka chule back. Nikech ko king'eyo ni en gowi tibiro kawo loan no tiringo asto ka pikipiki jogo biro yudi to gikawo bag. Majority of jo pikipiki nyithindgi ni e secondary. Koro so long as ni wan pikipiki ni onyalo konyo wa yor chudo matin to wan be boda gima nyaka wang'e ni same ka wapiko on loan nyaka chul. Nikech ka ok chule tibiro kawe, to samo kawe ting'eni obedo kes machielo. Koro wane wamedo jiwo jowa ni loan ok rach, loan ber, to kisekawe to neging'e kaka itime nade, kaka iduoke. Oyangore ni piny Kenya tiyo gomenda maromo siling trilion 1 higa ka higa e chulo nyinyo mag hola, kadwaro koro nitiere mar keto chenro mag kawo hola ma nengogi ni piny kaka yor tego uchumi ma pacho ka. Mano yangi ripot mar chal mar gope ka apise mag piny owacho kwa mondo tigo omenda moketi e budget mar kwayo meto mar omenda machuno Kenya mondo mi okaw hola. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E kinde keto ayanga report mar chal mar gope gi hola mapachoka, oyangore ni kuom budget mar piny Kenya maromo siling trilion 4.2, omenda maromo siling trilion 1 itiyo gode chulo nyinyo kata interest mag hola ma piny Kenya nigo. We are spending huge resources on public and think that things we have already reached Canaan. No. Kao keto ayanga report makamano, Director mar duol marango chal mar gope mapachoka Rafael Otieno oyango ni ma en gino mayoyo uchumi mar piny Kenya chien, ka bende oyango yore duoko piny nyinyogo kokalo kuom chenro mag kawo hola ma nyinyo mag ni piny, keto agula chiele migawo mar omenda e kin mamoko. The National Treasury undertaking operations such as the debt swaps, which essentially our aim will be to issue instruments at lower interest costs and use those instruments to take out the debt instruments that are very costly. Our new borrowing will focus very heavily on concessional financing, which are cheaper and therefore enabling us to reduce the cost of borrowing as we go forward. We are having also other measures such as the implementation of the Treasury single account, which should also help us avoid things such as paying interest on overdraft that the government may not need at any given time. Migepe mopogore opogore mag piny Kenya okwa mondo mi otem matek otigi omenda moket ne gitenge e budget kendo githegre gi chwalo kwayo mar meto mar omenda madhiro Kenya emedo kawo hola. Article 223 is expenditure outside what we planned in our budget. We must borrow sometimes to finance issues that were left out of the budget for valid reasons, but which we must now bring back on board. Granted that some of the issues are uncontrollable. We have heard about the droughts, but there are also issues. People are coming to ask for money for cultural events. People
people are coming to ask for money to buy additional vehicles. Giango ni ochumi mapacho ka kata kamano medo dongore ka bende gipuoyo chenro mosekete gi jatend piny Kenya William Ruto mag neno ni oganda obedo kod yuto ahinya to rawere mathuruka machalo kaka chenro mar nyota, chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore e kin mamoko. One, youth access to finance, but at the same time youth encouraging youth to do business. So giving them funding so that they can start businesses that create jobs not only for themselves but for the other youth. In the affordable housing program, out of the 800 contractors that are implementing that project, the bulk of them are the local contractors. So that is building local capacity, enabling them to create jobs for our Kenyan youth instead of letting the earnings from the project implementation be taken out of the country. We have done very well, and we are in the right trajectory, but there is work that is yet to be done. Bende opeo migao ma oganda jo Kenya matie pinje ma oko mako mar chwalo omenda e pacho ka ne familia magi omenda maromo $5 bilion higa gino mawacho ni osekonyo ngiro chumi mathuruka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar pur e sirkal mamalo koro chako chenro mar kuo yath manego winy e puothe mag ochele mayudore Western Irrigation Scheme ei Kadibo sub-county e kaunti ma Kisumu. Ma biro bang' jopur golo ywakgi ni winy mag osogo osebedo ka monjo puothegi kendo chamo ochele tieko. En gino mosemiyo jopur yudo lal mathoth e sekta mopogore opogore mag pur ochele ka nyaka sani yedhe mag winygo igeno ni biro duoko chien lal magiyudo. Jolony mawuok e kaunti ma Kisumo kod ma sirikal mamalo koro tiyo kod lony manyasani mar drone kendo osechako kuo yath e kuonde ma winygo eko ninde. Maeri e gino madhi duoko chien kwan mar winy kendo miyo jopur fuong'ruok. Kaluwore gi pek ma ikale gi nyithindo kata jopuonjre manyiri mawuok e familia mayutogi ni piny e kaunti ma Homa Bay, riwruok moro ma ok mar piny owacho masiro som nyithindo manyiri oyawo ayanga kambi ma loso taulo mag ria mabiro konyo jopuonjre yudo taulogo e yo mayot. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler. Yuto manyape kin moko kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gigo ma oseyangi ni miyo nyithindo manyiri mawuok e familia ma kamago koso yudo taulo mag ria yo mayot, kendo mano osemiyo moko kuomgi koso dhi skul e kinde ma gin e ria, ka moko bende donjo e badho mag joma chuo malombogi kod pesa moko matindo ma ginyalo tiyogo e nyiewo taulo mag ria, kendo ma osebedo ka keto ngimagi andaki. Kaka yor kedo gi midhierono, riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Galentine Care mosebedo ka jiwo som nyithindo manyiri yawo kambi ma loso taulo mag ria ma koro biro konyo jopuonjre e alworano. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manotelo nyasi mar yawo ayanga kambino okoni midhiero ma kamano sirikande komakore kod migepe mamoko osebedo ka kedogo. It has been a source of shame, exclusion and vulnerability. Girls miss school, women miss work, confidence is lost and opportunities slip away, not because of lack of ability, but because of lack of access. Here in Homa Bay County, we see the consequences of these challenges clearly. Our county continues to record one of the highest teenage pregnancy rates in Kenya. In 2024 alone, more than 17,000 teenage girls became pregnant, accounting for about 22% of all reported pregnancies in the county. When a girl cannot afford sanitary pads, she is more likely to miss school. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ne okoni nyithindo manyiri thothgi neno matek e kinde mag gene ria nikech ok nyalo yudo taulo mag ria yo mayot. Kama ne okoni en kod pend chik modhire od bura mamalo mabiro bedo ka rito ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri kotudore gi weche mag nyodo. Kanane school wach mag period gi ochanda sawa. And because of that, I have brought a bill in Parliament called the Family Reproductive Health Care Bill. And one of the things that we are doing is we want the government to set up things like this.
in all our communities so that sanitary pads are availed cheaper and easier for our girls. And not only that, that it goes beyond that. And we look at diagnosis. Jatatije maduong mar Galentine Care Peter Makudida ne okono ge kaw kang mar gero kambi makamano kalore kod pek ma nyithindo manyiri alwora no osebedo kaneno mamiyo thoth gidonjo badho manyalo hinyo ngimagi. Yura kaka nwa dongo ne nitiere nyithindo manyiri mane wan ge class thoth gi nok dhi maber ke samoro en gi tabu maseche ma en gi period wal gi dhoke sumlo ni period tiyudo ni en gi samoro kodwa kata bire school samoro bende okodwar kata mondo kopuja punyo puonjegi openjegi moro okodwa chung nikech samoro lao moro wako lil nwawuo gi joma mine mwa penjo gi ni un gi tabu maduong' ahinya mar gimiluongo ni period poverty ere kaka dune mondo tabu ni otieke negikonwa ni samoro kuom siling 50 kadok piny e pak mar 8 ginyalo ng'iewo maonge tabu ok ni kuonde moko iwuotho moko kilomita 3 korki yudo kaming'iewe gini. Biro mar kambi miloso taulo mag Rieka chudubane ni Masuba North okelo furok maduong' ne jopuonjre anyato mago mowuok e alwora ma Nam Lolwe. Kambi ni biro bedo ka uso taulo mag Rieka nengo mane piny ma jopuonjre duto nyalo yudo mondo mi gikonyre godo e kinde ma gineno malo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyakwara Mogi wakaw yweyo mar ariyo e chenro mar migago aote maneno kaeri en mar Ben Jabul mar Wikoteng wacho ni nena habari mosun gi jaodi Quinta kaeto Bishop Omondi Otiche erokamano ahinya. Machielo bende aneno kaka en Oraro Wuod Nyasiaya Jama Benjo Jaka Black waneno Ramogi TV maler ma Brian Nyilima gi jaode Velma mano wiki Nyilima mar Odaso Ndhiwa wakaw yweyo kawaduogo weche tuke. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Chakre dho Nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work.